Nyakwarom Gajwang' Okinyi majaber machakar kikende chenro mar poko pogore chenro mabende biro ni chieng' tich ang'wen juma ka juma mitayo kod an Sharon Ng'ao. Okinyi makawuono antiere gwenge mag Nyalenda e kaunti mano ma Kisumo. Pok madwaro kelo ni seng'eyo Nyakwarom Gajwang'. King'iyo toka ineno ranyisi mago mag pichni mopogore opogore. Nitiere jal mosebedo ka losogi, adwaro mar mondo bi wawinj pok makamano chako karang'o to losogi kentiere gwenge mage. Arwakini machiegni ma en chenro mar poko pogore. Kwa chako inyis Nyakwarom Gajwang' nyingi tilernegi ni ijakanye. Nyinga iluonga ni Willis Otieno. An wuod Imbo kama iluongo ni Goma machiegni gi Got Ramogi. Kuno ema en Siaya County, Bondo Sub County. Koro mane thurwa. Willis nalero negi ni wantiere Nyalenda. Samoro nyalo mana yango ni Nyalenda gi kanye kama wantiere. Sama wawuoye ni wan Kisumo, wan Nyalenda area mar Catholic Center Nyaori. Kae kamane gi kara matime tija mar goro. Kama gore ni aluongo ni Takataka Treasure Arts. Mane ofisa kama gore kama koro wantiere sani. Willis, nying duka nini luongo ni Takataka Treasure Arts. Samoro nying ni inyalo nyiso matut kotenre gi nying ni nowuok kanye? Nying mar Takataka Treasure Arts wuok gi taka gi Kiswahili. Waluongo ni takataka. Koro kirango gik magoro gi kaka mane kineno gik mogor ma tokgi nigi law marateng' machalo kama. Magi atimo gi opoklo mar tong' gweno. Koro maneno ka kata maketo kae gi. Koro magi opokla tong' gweno ma akwanyo kama owitgie. Omiyo awacho ni takataka nikech gin gik makwanyo kosewiti. To akawogi, aregogi ma gibiye machalo mogo kama. Koro machalo mogo ni ene ma kasekawe takao rangi moro dai taketo tayudo rangi makwarni. Koro magi ema tiyo godo. Kasetimo mano to akao kalam mar pencil kama tagoro gima waluongo ni sketch. Kasetimo mano takao glue ma akete tubes kama tamieno kama segoro. Koro kasetimo mano takao tong' gweno ni tapore. To pok makama ni chake higa mane? Goro kanyalo paro to kane pod ane nursery ne adok gi nyithindo wetena odwa ka gidhi neno gige na magoro. Koro miya ang'eyo ni chakre kane pod atin ne onyuola kaka ng'ama goro. Koro bang' mano e family wa naneno kowetena bende goro. Koro adongo kaneno gi ka gigoro to an bende agoro kamano. Kadhi e high school ne ok opuonjwa goro, ne waonge go kaka subject e school. Koro miyo bang' kanyo ema nayudo Mwangaza Art School ma bende ni Nyalenda kama wantiere, en mana tok kama wantiere ni e kama na donje masome higni 3 1997 to 1999. Mane kama opuonja e goro to nopuonja goro gi pencil gi rangi. Koro mana pimo kae momiyo kata nying mar Takataka Treasure ni biro to na para mondo an be atime gima opogore gi ma jomoko timo. To mana chako higa mar 2018. Mane ma koro achako time mar tong' gweno ni. Koro mano kanyalo pimo sigana mar kama nachako gore nyaka koro chopo kama antiere sani. Willis, kocha ni dhi e sikul mipuonjori mitiegori makoro ing'e goro makare. Sani tiyo kod opoklo mago mag tong' gweno. Dibed ni ng'ate manopuonji kaka inyalo ti gi opoklo mag tong' gweno e duso pichni? Mondo achak goro gi tong' gweno ni, osiepna moro nokelona kuoyo kowuok Rusinga. To nokelona matin. Kana temo goro go gimoro, nayudo kanyalo timore. Adok aparo ni to koro kuoyo migolo Rusinga ni an Kisumu. Ere kaka dwa yude pile ka pile. To pacha moro nobiro ni karego tong' gweno ni to nyalo kelo gima chalo gi kuoyo ni.
ema nachako godo goro gi tong' gweno. Kana rege mayudo ni en gima onyalo timore, to nachako matin tin ka pimo gi kama nachake gi kama asechope sani, to nitie dongruok mang'eny ma sebedo hata e tich ma koro atimo. Koro mano kaka be nachako kana paro ni jowetena moko ong'ere gi goro gi rangi kata gi chwecho kata gi pecho, to matimo ni bende kaka napare tayudo ko bende ji mang'eny ok time, ma en bende osemiya nying, asewuotho kode ma omiyo aneno ka en odwa pogore na gi tij rangi ma bende ang'e timo, nikech jomoko be timo mar rangi no. Bende wang'e ni kaka takataka ong'ere gi dholuo kaka yugi, to yugi ka isanyo kata mana ka ikawo yugi chokogi, mano mar konyi e kit pok ma bende itimo, mano bende en rito alwora. Lakini rito alwora bende en achiel kuom gombo kata mana dwaro ma intiere godo. Kaka napimo ni ne paro ni obiro na komiya kuoyo. Kuoyo seche midhi gole e alwora ti interfere, ichapo alwora e yo moro. Koro miyo kana yudo ni tong' gweno nyalo timo gini, to tong' gweno to en opokla mar tong' gweno ni en gima osewiti. Nayudo ni en gima kakao tachalo ng'ama otiyo gi gima osewiti, koro ema tiyo godo taloso gigo bende manyalo kelo pesa. To kirango kata jok ma uso tong' moboki, ka gisewuotho gi tong' ma giseuso, to opokla modong' ka, kidhi yudo kata kama gipuko gie, to en picha maber kirango kaka gililo kuonde ma kamago. Koro miyo kana yudo ni en gima nyalo tiyogo, e kinde mang'eny asebedo kana chokogi, adhi kuonde ma owitgiego, kendo joma witogi be nigi kamoro kona moro ma oseng'eyo ni kanye ma kochope to jawitogie. Koro kuonde ma kamago ema nafwenyo, koro nadhi kanyo tachoke gige tong' go. To kinde moro be kana tiyo Kibuye dho ndara, bende naketo negi kamoro ma ne ginyalo olonae gige tong' go seche ma gikalo. Koro ne gin jok manong'eyo ni kanyo en kama ginyalo weyonae gige tong' go. Koro ok ne ginyal lilo alwora, to an bende ayudo ka gigo anyalo tiyo godo malos godo gimachielo. Aneno mich moko e toki kanyo, mich ma kamago kilerne nyakorom Gajwang' ni niyudogi kotenre kod goro koso dibed ni gin mich mage? Mich ma ne toka gi gin mich mopogore opogore ma aseyudo bende kinde matimo tija mar goro ni, ma sana sana magoro gi tong' gweno ni. Ka adhi kuonde moko to wapiem, to imiya gi, nitie moko kaka mae ne omiya higa mar 2011, en mane kapod an youth sani tasekalo higni mar youth, en nomiyago kane ayombo trade fair ne watimo KICC Nairobi. Mae ne watimo Kenyatta Sports Ground higa mar 2018, nabedo namba 2. Ma kindeno ne en 2018, kane uyombo to ne iterowa headquarter mar UNESCO gi county government sponsor, lakini UNESCO ema ne hostwa. Koro ne wadhi nyaka Paris, France, ma mano ne en dhina mar 2. Dhina mokwongo, mae trophy ma en olose Jua Kali, lakini kirango lebo, mae trophy manomiye in 2016. Bende kane wapiem Machakos, mayombo ma dhi godo Paris, UNESCO headquarters mokwongo. Mae ne watimo piem mar Jojua Kali, mano be notimore Kisumu ka, ma mano bende ne ayudo. To bang' mano wadhi nyaka nyisruok mane timore Kigali, Rwanda. To mago koro some of the trophies mosemiya ka yombo. To mopogore gi trophies, opportunity moko be waseyudo, ma asebedo gi nyisruok Kampala, asedhi Dar es Salaam, asedhi Kigali manawachono, gi Paris asedhi diriyo. Kuonde moko bende aseoro kata mana gige nagi, ma kata ok adhi an awuon, lakini aseoro gi Amerika, aseoro gi Europe, gi kinde moko be aoro gi nyaka Beijing, China. Makoro to wach ni magi gin moko kuom yore ma bende tijni oseyawoni? Mago yore ma tijni oseyawona e kind mamoko, nikech mopogore gi nyisruok ma oko,
gi mich maseyudogi. Mae tich matiyo pile, to bende en ema loso kode pesa ma konya gi family mara e yore na ma pile. Nikech an gi family, an gi nyithinda abich, mokwongo osetieko university. Mar ariyo bende timo course mar gima timone. Otimo fine art Kenyatta University. Koro obende en gi michni to amua time kaka subject, kaka course mare otime sani Kenyatta University. Koro gika ma pile pile ayudo kaka konyruok na ma pile pile ayudo mana kowuok gi tijni. To aloso pesa bende ka oluwore gi nyisruok ma watimo oko, gi ma watimo kata e town Kisumo ka gi towns mamoko. Then auso bende ne jok ma ne hotels, customer na maduong' ahinya kaka koro gi Kisumo ka osebedo the county government ma Kisumo, nikech e kinde ma gin gi welo ta jamiyo gi gigenagi to gichiwo kaka mich ne wendgi. Maduong' mosetimore en kinde mane Kisumu nigi iluongo ni Afri-Cities. Kinde Afri-Cities, mich manomi welo manobiro ng'enyne ne gin gigena maloso gi tong' gweno gi. Koro mano achiel kuom kinde ma asechiwo gigena gi mang'eny kichiwo kaka mich gi county government mar Kisumo. Ase bende chiwo gi ka jo Homa Bay bende ando fwenyo, gin bende asemiyo gi moko ka gimiyo wendgi. To bende nyiko Ramogi Jwang' dwaro ng'eyo kopogore kata mana gi tong' opoklo mago mag tong' gweno, goro mamoko kilernwa goro mamoko nikech waneno kintiere gi goro mopogore opogore kae. Mopogore gi tong' nopuonja goro gi pencil, though ka tim pencil na ahinya sani, lakini atiyo gi rangi. Koro goro mamoko bende ma wan godo kae kaka mar kata nyako mane tokani, magi koro atimo gi rangi. Atiyo gi rangi miluongo ni acrylic. Koro mano bende atimo nikech en to puonjago. Mopogore gi mano, kirango kata gik machalo agulni mag maua bende aloso. Gin bende aloso gi tawicho gi. Mago bende gik matimo. Kama ntiere ni bende nyithindo, nikech kama ntiere ni en slum, nitiere nyithindo ma bende ayudo ka nigi talent ma bende ong'e goro. Koro kinde ma gin e holiday kaka sani gijabiro ta timonegi mentorship. Apuonjogi goro to gin bende atemo mondo gidongi ka gitiegore e yo makare, mondo chieng' moro gin be ginyalo yudo konyruok kaluwore gi goro ma kaka an bende sani tich matimo ni konya. Bende loso kotendre kod mentorship gi training kata mna tiego oganda. Nyithindo mi mentor itimone gi nono, to bende loso kotendre kod tiegruok nikech nitiere jok mong'e goro to koro dwa ng'e goro maber ma bende koro ginyalo uso. Sana sana ne nyithindo ma e gweng' ka ta sebedo ka konyogi akonya nono. Nitiere ji achiel ma ang'eyo ni gin gi nyalo mar chudo kata makoro nigi nyithindo kiwango moro mang'eyo ni gin to ginyalo chulo. Ji kamago bende abedo gi winjruok to abedo gi program manyalo konyogi godo kapuonjogi godo mondo gin bende ging'e timo gima timo ni e yo makare. To bende waneno portraits kata mna tipo gi mopogore opogore. Aseneno tipo ma igore nyimine, nitiere migore mine. To nwach ni portraits kata mna pichni miloso. Inspiration mag gi wuok kanye? Inspiration na wuok awacho ni the African woman. Mama ma Afrika ema ng'enyne agoro. Katemo golo sigana mar jo Afrika gi koko mosebedo ka ji laro telo e pinywa mar Afrika kae. Ibiro yudo ni chuo ema chako koko gi ka gilaro telo ng'enyne. To e kinde ma magi timore, to mama ema ibiro yudo ni bedo gi chandruok gi nyithindo, nikech mama en ok obi ringo to we nyithinde chien. Chuo ng'enyne ibiro yudo ni gin e lweny oko kuno, gilaro telo, to mama en ema iyudo ka kineno kata pichni kuonde ma ji ringo lweny, to mama ibiro yudo kogangore gi gik moko e wiye
to nyathi bende moro twe e toke, moro mako bade oyware godo. Koro atemo nyiso sigand mine ma Afrika. To atemo nyiso ni gimago duto matimore e Afrika ne joma mine, pod iyudo ka ng'ama mama dwano rwakre maler, nikech ng'ama dichuo bende dwani mondo yud ka jaode neno ma jaber. Koro emomiyo kagoro to kagor mama machandore ng'enyne, agoro mama ma kinene to otwere maber. Onyiso ni atemo wacho ni the African woman e mago duto matimore e alwora ma entiere pod ojaber, pod otemo mondo bende onyisi ni en gi thuolo. Kata kirango pichni na moko bende iyudo kagoro kata mana mama mamiel kaka koro kata mani malo kane, iyudo katemo mondo anyisi ni e gigo duto matimore pod mama ma Afrika yudo thuolo mar mondo bende obed gi mor, obed gi nyalo timo nyasi kinde moko gi gik makamago. Koro majorly awuoyo about the African woman. Wachopo kar marketing. Koro nyikwa Ramgajwang' dwaro ng'e ni to tipo mopogore opogore ma bende Willis goro inyalo yudgi kanye. I market products gi machal nade? Marketing and social media, ma ne Facebook, Instagram, iluongo ni LinkedIn, gi kuonde makamago ma bende athoro kete gigenagi, to alando gi kuonde makamago. Then atimo exhibitions watimo e town Kisumu ka, to watimo nyaka kuonde moko kaka Nairobi National Museum, watimo exhibition village market. Seche moko atimo gi majorly kariwora bende gi jowetena mamoko. Yande bende wachako riwruok machielo kopogore gi Takataka Treasure ma Marani. Yande wachako riwruok moro gi jowetena moko ma waluongo ni Dero Arts. Koro Dero Arts ni bende wan gi chenro mopogore opogore ma wariwore gi jowetewa mamoko, to watimo nyisruok gi ma waseyudo thuolo kaka Kisumu Museum, nikech wachake higa mokalo. Waseyudo thuolo Kisumu Museum ma watimo exhibition. Moro bende wachano timo dwe mar 9 mabiro ni, bende wapango timo Kisumu Museum ka. Wan gi tudruok through Dero Arts ni bende gi jo Nairobi National Museum, ma bende gisepangonwa thuolo ma bang'e koro higa ni kata chakruok higa mabiro kuno be onego bed ni watime exhibition. Through Dero Arts ni bende wawuoyo gi the National Museum, nikech yande gikawo ka od pisi machon ma Kisumu, koro en National Monument. Koro watemo wuoyo kodgi mondo wayud nafas kama wanyalo bede gi kuonde ma artist nyalo time studios, gi kama wanyalo bede gi gallery ma watime nyisruok bende mar gik makamagi. Koro mago yore ma waparo ni nyalo konyo an awuon gi artist mamoko e marketing mar gigewagi. Willis, wach machielo chenro mar poko pogore kwa dhigodo nyime nikech waneno tiji ler. Koro nyikwa Ramgajwang' dwa ng'e ni nengo mag portraits iuso nade, nikech wang'e ni nengo bende luwore gi size mano mar picha ka picha. Pichni kaka ma timo gi rangi gi, ka wadhi exhibition madongo kaka Nairobi, inyalo us 1,100, 1,150 kata nyaka 200,000. Koro matimo gi tong' gweno gi gin bende gibiro kaluwore gi size, gin bende nengo gibiro mopogore opogore, to matine mogik nyalo yudo gi Sh5,000. Koro chakore kanyo, to magi to bet ma nyalo wacho ni medium size, maneno ma kaka man godo kae, magin gibire range mar Sh10,000, 15,000 kadhi mbele. Koro mane range mar nengo kaka gigi usore. Kopogore gi mano, kinyiswa ni mbui iyudori kanye, nikech ni iso mana kaka market, to niwacho ni thothne i market e mbui. Nyiswa handles magi iluongo nang'o, bende ni thuolo mar chune gi namba ni mar ong'we yamo. Kidhi e Facebook, aluongora ni Willis Otieno Artist. Mane nying miyuda godo e Facebook. Kidhi these are the Instagram, Twitter, masani iluongo ni X,
gi LinkedIn bende iyuda mana gi nying mar Willis Otieno Artist. Then email address na iluongo ni Willis at, mano nying achiel, Willis at mar ART 2006 at gmail.com. Willis at 2006 at gmail.com. Mano e email address mara. Namba na en 0715 011 524 524 0715 011 524. Mane namba na miyuda godo. Kata joma tiyo gi Airtel an gi namba machielo ma en 0733 609 Willis Oguni erokamano ahinya kuom nyisowa. Koro waseng'e ng'ama Willis en, tich motimo, gik ma iloso. Koro nikech nisesingo ne nyikwa Ramgejwang' ni biro bedo kitang'o negi kaka iloso achiel kuom pichni kitiyo kod poklo mano mar tong'. Dong koro nyiswa kaka mano timo. Koro kae adwa goro katiyo gi tong' gweno, pokla mar tong' gweno mana kaka nawacho ema atimo godo goro gi opoklo mar tong' gweno ni. En wakwanye kuonde mowite, emomiyo waluonge ni takataka. Koro mawagoro ni en emobiro to kawakete frame to chalo kama, to waluonge ni treasure nikech en koro wause elufe mang'eny. Koro emomiyo nying mane wawacho mar takataka treasure cha biro. Koro kawachako, ma kitamba en matiyo godo ni en maloso bags. Bet opek matin, opogore gi mar nanga mirwako. Ayude dukni mag Waindi Kisumo ka, kata dukni miuse lewni Nairobi. Koro en makaseyude marateng' kama, tatiyo gi pencil, atimo sketch kama. Kadwa goro kaka awachi ni adwa goro agulu, tagoro mana kama. Kaseyudo agulu no, anyalo riwo kata gi machielo, kata kadwa timo gimoro kaka panye bathe ka, tatimo kamano, to ayudo gima adwa goro no. Koro kasetimo mano, to anyalo keto maridadi moko e kore ka, mar mondo miye kido moro ma dusruok moro maber kamano. Then kasetimo mano, to koro akawo glue mabende aketo e tubes kama, to koro ema aluwo godo sketch matimono, to bende goro no wuok awuoka. Koro kasegoro to akawo glue ni kamano, koro en ema tiyo kode kaluwo kode line mana agoro ka. Koro nikech wan e gwenge maliet ma Kisumo, gini kawaketo to kwakete mang'eny kapok wapore opokla gweno moregi ka, nikech kok watimo mano to bende otuo. Rangi ni ema kwonga keto kama, opoklo tong' moregi ka korege ochalo kama, to machielo ni en mae, lakini wakawo rangi wamede mondo wayud godo rangi makwar kwar no. Koro mano kawasetimo, to wakawo modong' ma ok wadwa ni omoke e glue, to wakete bathe kamano, nikech en pod wanyalo tiyo kode kendo bang'e. To koro wakiro waporo ma rachar ni, mondo koro kel tipo kido moro manyiso ni kamoro nigi ler, kamoro nigi mudho. Koro kirango tineno ka rangi, pogruok mar rangi e goro cha ochako neno. Koro anyalo dhi mbele, koro anyalo luwo kaka nagoro cha. Ma glue ma iluongo ni wood glue, en miriwo godo bao, to mana kaka bao bende koriw kata mesa, to bedo gi tije mopogore opogore. Pi inyalo ole, onyalo bet e chieng', onyalo bet e tipo, to budho kinde mang'eny. Koro glue ni bende
koseti kode kama to obudho mana kaka obudho koriwo koti kode riwo bao kata kombe gi mesni gini. Koro ma en ud glu. Kaka ni wacho manyiso ni ka wan irito kotuo to poklo mag tong' ok nyal moko maber. Kotuo to koto, wiye ni koto, koro iyudo ka iye pod ng'ich lakini wiye manonego bed ni mako opoklo ka koto, koro ok onyal mako tong' gweno. Koro emomiyo atemo mondo atime piyo, kata kokatimo piyo kamano to kuonde masekete glu to chuno ni nyaka kete tong' gweno no mana piyo piyo. Koro kaka mano kasetimo tanyalo chako aporo tong' gweno ma ginenegi. Apogogi nikech kaka atiyo kodgi gin rangi ariyo mopogore. Koro ma rabuor ni en akete mana kamoro achiel nikech bang'e to ang' aduoke e chupa manitiere gi marabuor no. Marachar ni en bende akete bathe koni nikech katieko takawo ma bende aduoko mana ka. Bang'e to kendo kadwa loso machielo to magi ema chako loso machielo no. Koro agulu ni asetimo. Koro gima ne be aketo machalo panye bathe ni ema koro atimo. To bende wabed ni watieko atieka. Waketo marachar ni mondo nyis kaka kipuonjowa goro tiwacho ni ler gi mudho ema kelo shape mar gimoro. Koro emomiyo rabuor ni en watemo nyiso godo kuonde ma mudho goyo, to kama nigi rachar ni to watemo nyiso godo kama ler goyo. Mana kana atimo mokwongo cha, ma bende achaka timo mana kamano. To kata kumano kethore no be pod inyalo mana loso mobed abeda maber. Kama okethore no pod aloso alosa mobed maber, ma kata kok alose seche ma pod ong'ich ni taweye kosetuo to nitie kaka ichwero kanyo tichak ilose alosa to bedo maber. Koro en ok omiya wasiwasi, en gima keche ma tich ma bende asetimo mang'eyo kore gatache. Koro kethruok ma kamago bende nitiere tich moro amora. Seche moko be iloso gimoro tiyudo kaka moro ok donj maber. Ma koro size ni en size mane nikech ang'eni size opogore to en inyalo use koro kaka pesa di. Mae koro e size matindo, ma nitie matin ne ma koro anyalo wacho ni e size maloso matin mogik. Ma is anyalo wacho ni is the second size kwa e matin mogik. Koro kaka en anyalo use siling 8,000, keche matin mogik auso siling 5,000 manyalo bedo nusne. Anyiso ni talanta be chudo nikech kaneno gimitimo en mana ka en simple to en gimisomo to en gimilonye. Talanta chudo kabisa. To gima pod chandowa e gwenge ma wantiere gi en ni pod eka ji ochako embrace art, eka ji ochako hero gik migoro gi. Koro mondo gigol pesa, pod en ji achiel achiel magolo pesa gi kang'iyo godo gigewa ma wagoro gi. To waparo ni mos mos en gima pod ji biro ng'eyo berne, to biro bedo ni giikore mar mondo gigol pesa gi. E kinde ma wantiere ni ji achiel achiel magolo pesa gi kang'iyo pesa ma nengo ma wagoyo, jomoko bende biro to ineno komor gi tiji, lakini mondo gol pesa ne kong'iewo seche moko bet matekne, to mana nikech luwore gi jomoko pok ong'eyo, jomoko bende yuto mar ji bende kaka e gwenge ma wantiere ma Nyalenda ka, yuto mar ji ni piny. Koro ng'enyne iyudo ka nitie mana joma omor gi gimitimo, to seche moko nengo tame kaluwore ni yuto ne seche moko ema ni piny. Ma koro nyiso ni ka wawuok ka to wadhi kanye? Ka wawuok ka to koro en mana gimimoyo e chieng' mondo tuo, ma mano bende kawo gimoro sa achiel kotuo, to obedo mana gimoikore mar mondo koro inyalo kete frame
tiuse ne ng'ano manyalo gombo ng'iewe. Mondo ng'ato ng'e ni ma tiji emomiyo andiko, kirango tijena mamoko manasenyiso machon, ineno ka andike nyinga. Mano emamiyo pogruok neno e kind tijego matimo gi ma maybe ng'at machielo bende timo. Koro emomiyo aketo signature na manigi nyinga e tiende kanyo. Jomoko mamoko ma bende loso kit pichni miloso gi tong' kata mana gi gik mwandu mopogore. Kaka matimo gi tong' ni asenyaka puonjo jomoko, to kaseng'eyo gimomiyo iyudo ka jogi ok ohinyo time. Bathe kata kete higa mana loso mar production, mondo ma miya nyalo trace go ni e kinde ma kama naloso gima ng'eny machalo nade. Kata kanene kamoro, tanyalo ng'eyo ni mae mana loso e kinde ma kama. Koro mana kaka nawacho, asepuonjo jomoko. To gimok ang'eyo en gimomiyo jok masepuonjogo bende ok osebedo katimo tije tong' gweno ni. Gidok gitimo mana rangi. Ok ang'eyo tek ma gineno e time. Pek ma giseneno e time ok ang'eyo. Dong samoro en choko tong' kaka iniwacho ni nitie jok makelo ni to rego, akini rego gi kanyo. Rego tong' gweno ni, kanachako to natoye gi kidi. Bang'e atemo bende rege toye kata gi pany. To kaka namedo time, kaka namedo manyo yore minyalo regego. Koro bang'e to bende nafwenyo ni rego marego mogo michamo mar kuon bende nyalo rege. To osiepna moro nitiere maloso mashin mag rego gi. Koro en ema aserego ga kuome nikech en orego na seche moko kapod otemo mashin ma ekoloso cha. Kokamano to katere kata mana e orego mirege mogo, to chuno ni nyaka aluwe gi mogo bende. Nikech ng'ama chielo seche moko ok nyal mor ka kodhi rego mogo ne, to yudo ka tong' gweno ni be orege iye. To bende ipuonjowa ni tong' gweno moregi ni en gi calcium. Koro seche moko kikore kata e mogo michamo ni, tek ni iyude koler, to bende okonyi akonya e ngimani. Willis, nikech ok wanwa rit thuolo mar saa achiel mondo tuo mwanene kirwake frame, to nyaka Ramga Jongo oseneno kaka igoro marwak gi frame. Yeah. Kwatieko ne jal man gi pok, janyuol mantiere gi nyathi man gi pok moro amora, wachni mogik dinyisgi nang'o? Anyalo nyiso nyikwa Ramogi ni pok ma ji nigodo gi chudo. Ka nyathini nigi pok, kik itame mar mondo oti gi pokneno. Wayudo ka an mae gima timo, to anyalo wacho ni ok adak marach. Kapimora kata gi jomoko be mondiki madonjo e ofis saa 2 to wuok saa 11, to gi an bende ma kindena anyalo tiyo gi kindena kaka neno kaberna. Thuolona apango kaka atiyo, taneno gima loso, to kayudo ne chiro tause, to bende ayudo godo yor konyruok. Ema asebedo godo kakonyora gi nyithinda, onge chieng' manindo kech. Nyiso ni en gima nyalo miyo ng'ato yudo kaka okonyore. To waneno ka kata mana jong'wech masani ringo Paris Olympics bende giyudo mana chudo margi kaluwore gi ng'wech ma giringono. Waseneno joma goyo mpira bende iyudo ka kineno kata mana international spheres, to e pok ma gin go mar go mpira no, jomoko yudo pesa ma kata president ma Kenya kae ok chule pesa michulo godo ja Kenya kata olunga ma koro gocho oko. Oyudo pesa mang'eny e dwe ma kata mana president ma Kenya kae kawarango salary michule ok chul pesa maromo gi ma olunga loso oko. Koro miyo pok mar ng'ato kofwenye chon bende ber. Jogo ma oyudo ka nyathi nigi pok moro kata kaka mar goro ni, kuonde ma wadake gi, iyudo ng'ato kaka an ma bende oseng'eyo timo gini, tiego ni nyathi, to nyathi dongo to chako tiyo gi gima ong'eyo ni chon, to kinde moko nyalo konye e ngimane. Ng'ato pod inyalo bedo daktari to pok ni bende in godo, koro daktari cha be itimo atimo, to thuolo machielo be kiyudo, to ma bende kitimo to nyalo loso ni pesa moro e bathe kanyo. Koro pok en gima ber,
to mana ka bende oti kode e yo makare. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakorom Gajwang'a, geno mara ni koro ineno kaka inyalo los tipo kata mna picha mago mopogore opogore kanyo. Ineno kanyo Willis olosonwa panya gagulu kanyo. Pod odhi nyime gi duso picha mar mondo bi odhi omoye, bang'e obiro bedo kokete e frame kaka ma ineno ka koro oserumo. Bende gi dho Willis wacho kanyo ni pok mari nyalo kelo ni yuto. Omiyo kin janyuol, in japuonjre, tintiere kod pok, inyalo timo tich moro amora to pod in gi pok mari makelo ni yuto. Willis bende nochiwo nambane mar ong'we yamo kanyakla kod mbui mopogore opogore ma bende inyalo yude. En e gwengegi mag Nyaori, Nyalenda e kaunti mano ma Kisumu. Gi kanyo bende makelo e giko mar chenro makama. Warad kendo e chenro mar pok opogore juma mabiro. Nyinga Sharon Ng'ao. Orichur masane. Oda pok iloso ne malo kanyo pod dhi godo mbe. Gimiswago godo.